Komachielo nyakwar Ramogi en ni tuo mar Mpox oseyangi ni osemako ji makwan gi romo 314 nyaka ne omuoji e pacho ka dwe mar abiriyo higa mokalo. E wi mano, lipot yango ni kaunti ma Mombasa ema nie lai manyime kod jogo ma bende tuono osemako ka bende kwan ji maromo 146 duto oseyangi ni tuo mar Mpox osemako kowuok e kaunti ma Mombasa. Gi thuolono bende lipot mochiw kod bad migawo mar thieth oyango ni kwan ji maromo 63 tuono osemako e kaunti ma Busia. Kaunti ma Nakuru ji ma tuo mar Mpox osemako ochopo ji 21, Kilifi 19, Nairobi 17. E kaunti ma Makueni ji 13, Taita Taveta kod Uasin Gishu County ji 5, ka kaunti ma Bungoma to ji 4 ema tuono osemako. Seche ma bende lipot yango ni kaunti ma Kajiado, Kakamega, Kiambu kaachiel to osebedo kod ji maromo 3 kuom kaunti ka kaunti ma tuono osemako. Lipot bende chwe yango ni kaunti ma Kericho kod Machakos to ji ma kwan gi romo 2 kende ema osebedo kod tuono ka kaunti ma Migori, Kisii, Kirinyaga, Isiolo, Kitui, Narok, Baringo, Trans Nzoia kaachiel kod kaunti ma Kisumu to lipot yango ni ng'at achiel kata gin gi ji achiel achiel ma bende tuono nitiere godo. Kata kamano tuono osenego ji ma ohingo 4 e kaunti ma Mombasa. Oganda jo Kenya koro ikwayo mondo mi obed motang' kendo gitem limo ute mag thieth po ni gineno ranyisi moro amora mar tuono mar Mpox.